Morinya kwa Ramogi odhiambo machielo majaber odhiambo mar tich ariyo dwe ndalo 21 dwe mar 10 2025 arwakini machiegni mar yudo weche manyien mag Oyimore biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kama waluoni mathoth ahinya motenore kod mago mosetimore e pacho ka mangima chakre ne piny ruo nyaka gie sani nyaka Ramogi kachiel kod mamoko bende ma osebedo kadhi nyime pacho ka ma oting'o weche mag bero manotim ne ji moko manchano wito ngimagi e kinde manie ywago Raila Amolo Odinga e gwenge ma Nairobi ka opogore kod mano seyo kachiel kod weche medo nyuolore e wi wach mar puodho kata okang' mar jatend piny William Ruto puodho chik magayo weche mag mbui ma koroni to osebedo kanyuolo paro mokikore kuwuok kuom jo Kenya kachiel kod moko kuom jotelo jomoko puoye jomoko koni en chik mabiro keto pek ne jok mosebedo katiyo kod mbui penjo en ni to mbui winjo bed ni tiyo godo yo machalo nade diponi winjo bed ni weya koso ketne chike magaye gin weche ma wan godo kanya kwa Ramogi tich ariyo kama ng'e gwenge wabed achiel kuom mago ma wakelo ni odhiambo ma kawuono bende okobare ng'e gwenge wanitie to mokwongo nyakwa Ramogi wayud thund weche ayudo koda bullets kuom ariyo kuomgi mar adek to nokalo through. Haki na nyaka yudi. Nyathina puonjo gi pesa mang'eny ok negi kamano. Bero otimne ringre ji manyocha otho e kinde neno ringre Raila Odinga Nairobi kai kaunti ma Homa Bay familia moro ywago ratich miyo manyocha obila onego. Ng'oro chwale do e wi chik manyocha opuodhe gi jatend piny e wi kaka itiyo kod mbui. If you are so efficient in interdicting, why will you not be efficient in paying our full salaries? Yes. Why will you not be efficient in paying our bank loans? Jotije mbalariany matuk ywak ni ochungu moko kuom gie tich kaluwore gi ng'anyo madhi nyime. Ramogi bed thuolo mar ndiko no namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya mbui mar X en @Ramogi TV KE YouTube Ramogi TV Kenya bende nyalo luwo weche kikalo kata kifollowa e Facebook page mar George Bati Daddy Cool kata e mbui mar X @GeorgeBati_. Machiegni deloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno nyinga en George Bati. Jatimbero mar sirikal Dr. Bernard Media oyango ni ji adek manyocha ne owito ngimagi e alap ma Kasarani e kinde chenro mar neno ringre Raila Odinga nyocha thogi owuok e lisasi. Bero bende otimne ringre miyo manyocha ne onyon e alap ma Nyayo National Stadium. Jafwambo marwa Cynthia Onyango chakono weche manyien mag Oyimore gi ripodni. Saa 4 mar okinyi, rumbi mar lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma City, bore Nairobi, kinde manyuola mar jogo manowito ngimagi e kinde neno ringre mosenindo Raila Odinga nochopo mar luwo machiegni bero mar ringre wedegi. Anyuola kachiel kod wede ofwenyo kod chuny lit adiera mar wach ka Laktar Bernard Media mane en jatend jotim bero mar ringre go olero gima okelo tho ji 4 kuom ji 5. Adek kuomgi wayudo ka negi tho ne wach risasi, nogogi risasi. Ariyo nogo risasi mar wich, kaita achiel nogo risasi mar kore modonjo nyaka iye. Mar adek to chal gima ne nodiye sama ne ji ng'eny crowd mo suffocate ma eka otho kuro. E kinde timo bero mar ji 4 madek kuom gino chiel kod magina e lap ma Kasarani to achiel no nyon e lap ma Nyayo olero ni kuom ji 2 giyudo poko lisasi madhi konyo kwach kiche temo fwenyo kit bunde mano bayo lisasi go kendo gichiwo ne duol mar IPOA. Ayudo koda bullets kuom ariyo kuomgi mar adek to nokalo through. Koro watimo pod nonro kaka yo mane gigi otimre mondo kama wang'eny koda ne gin intentional manodonje kor machielo to noinyo nyimbich ne noinyo nyaka iye
noinyo nyaka chunye moyiecho. Anyuola mar jogo mowito ngimagi oparo kod chuny lit pek marito gi nyime kinde ma midhiero makama koro gore kuomgi. Sasa mabro neno nyithindogo kata ka gimoro tabogi, I will have to paro ni wuongi de nitiere do kakalo kanyo. Koro lit seriously. Watoto wameachwa kwa mata, watoto wote walikuwa bado Josephine anawashughulikia kwa kila kitu. Veronica Kangwa nyar Josephine Akengo, miyo manowito ngimane e kinde nyonruok manyayo, owacho ni en pok oyie ni min gi osetho kendo pod orito mondo chung malo. Mama taamka juu alikuwa ameniambia nisome kwa bidii, lazima kuje graduation yangu. Juu aizingangana hivi kunisomesha alafu hakosi kukua. So mimi najua atakuja. Kaluwore kod apisa maduong' mar riwruok mar Vocal Africa, Hussein Halid, olero ni kit kaka lisasi oyiecho kor jal achiel gi kaka ji mamoko ariyo chwad kod lisasi e lenda wang'gi kendo oyiecho obwongogi, ng'ama nobayo lisasi en ng'ama ni kod lony kendo notimo nek makamago e ng'eyo mare. From our assessment, it's as if this was done by an expert marksman, elite force. It's like there was no second guessing of what they want to do. Ng'ama no shuto Vincent no shute kor kacham. Gikwedo nek mar ji adek manochiel kod lisasi Kasarani kendo kwayo sirikal mondo manyore makare magayo thoth mar oganda. Mourners are not supposed to be dead. Our trigger-happy police must find better ways of dealing with public order. Clearly, we have a problem in this country where police officers, particularly elite police officers, shoot to kill. Ikindeni, Gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ochiwore kendo chulo ne anyuola gi duto omenda mar kar kano ringre, omenda mar timo bero kaachiel kod mar sanduku kendo singo mar chulo ne gi okil mamargi ponono gibiro dwaro luwo buch nek mar anyuola magi. We shall provide coffins for them. We shall clear all the mortuary fees. We shall give them free transport to each part of the country where they are going to bury their loved ones. Kuna timu ya haki, kuna timu ya IPOA wameweza kusimama na sisi na nafikiri process imeweza kwenda vizuri. Kuom ji abich manowito ngimagi, ji ang'wen nyose yangi kaka Vincent Ogutu, Evans Onyango, Josfae Jida Burka kaachiel kod Josephine Akengo, ka ng'ato achiel poko yangi kendo ikwayo jogo mawedegi olal mondo chope kar kano ringre ma City yango ringre mar ng'atno ma en dichuo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wane mago motende kod weche mag tho en ni familia mar miyo manyocha ne obila uchielo gi Magina Otieno manyocha jopiny wage Raila Odinga e boma ma Homa Bay yuago ratiro. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, miyo no nyocha ne onegi chieng' tich ang'wen. Tich ang'wen juma mokalo e kinde mag oganda jo Kenya ne dhi nyime gi ywago mane Prime Minister mar piny Kenya mosenindo Raila Odinga. Joywak mathoth ne odhi e chendo mar moko msoma e boma ma Homa Bay, ma kata kamano noduogo kelo tho mar miyo moseyang nyinge ne Lucy Okech. Bang' moko msoma otieno ma tich ang'wen, joywak go ne ochomo tesend obila ma Homa Bay, kama obila mane nie tich gi e kindeno ne obayo lisasi matemo keyogi, kata kamano lisasino ne oduogo mako miyono. Ka odok e ode bang' uso kahawa mosebedo kouso e boma ma Homa Bay, kendo ne ochiele gi Magina mane dho ranga tesend obilano. Familia mare ka otele kod wuon gi Joakim Okech pimo kaka nyargino ne oduogo wito ngimane e osiptal ma Homa Bay kama ne oringe kode bang' ka ne osechiele gi Magina. Kachako ng'wech nyaka e osiptal, kwa gigi yawuoyigi achiel kuomgi ne tiyo osiptal. To kani wuota teri emergency, kadonjo emergency to apenja lady mane ni kanyo ni to ogochunwa ka nitiere emergency moro ka. Koso en mama mogo lisasi cha. Tapenje ni ogo lisasi ni e mama nokel ka mogo lisasi ma ok ni maber. Tapenje en kanye. Ne ICU tere gineno ok ICU no theater X-ray. I'm totally confused. Kadhi X-ray ma neno ng'ami dhiro gi strolley kikelo. I'm totally confused. Haki na nyaka yudi. Nyathina puonjo gi pesa mang'eny ok negi kamano. Ng'amo ng'eya maluonga ni Mr. Kojo nego nyathina. Familia no ywak ni obila mane ochielo nyargino gi Magina nyaka ne maki bang' timo timno, osebedo ka temo sayogi mondo giwere kod wachno ka okono gi ne otime e yor both. Ka familia no wuoro gimomiyo obila ma osemaki ma otere e sel pod yudo teko mar gone gi simu ka sayogi mondo giwere kod kesno.
to police mawachore ni nogo nyathewa ni gona simu nikech en ng'ama ng'eyo koro adier ni to ng'ani kose make ka en sel ere kaka en pod oyuda simu mogocho na go nyaka kokona ni obothne koro an nyathewa to senego koro kona ni obothne nade kik ngo ng'ato gi live bullet ere kaka gino bothni nikech live bullet en mar nego ng'ato mangiso ni nodwa nego nyathewa in the first place kata ka nok en nyathewa monego dong ne pod odwa mago ng'at machielo mondo ne min Lucy Consolata Okech kwayo duol mochune no tije mag obila IPOA mondo donjre wachno gi yudo ratiro mar nyathigi no koro kodhi to yudo ni igone mogo ogochona ni Lucy Von oyudo lakini ogoye gi lisasi to an bende bet katuora matin koro kwani un bedro beda kanyo abiro nyisu kako progress koro mosaburo ogochonwa ni Lucy owewa koro an gima dwaro right nyathina mondo oyudre ne Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem okoni obila no bang' kane osemaki to ne odar ma otere tesend obila ma Kindu Bay kama osebed ka igeng'one mar tame kik odonjre kod kesno kane osingo ni familia no nyaka yud ratiechgi kendo obila no kine chwale nyim doho. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mos makende kaluwore kod weche masiche manotimore kinde manye ywago Raila Amolo Odinga. Komere kod mago ni ndalo ariyo bang' ik mar maneno gai mar ODM Raila Odinga e par wuon mare ma Kang'o ka Jaramogi. Welo pod medo limo dalano kendo chiwo luor margi ne Raila Odinga. Kaka Steve Biko lero jo acholi magin joluo manitie piny Uganda e kind welo mamoko limo liel mowiki Raila Amolo Odinga ka giwacho ni ik mare nyo timore mapiyo manyo ginyal chopo e wang' sa. Atodoko ni maneno gai mar ODM Raila Odinga nyocho sekoe kar yweyo mare mogik e par wuongi ma Kang'o ka Jaramogi chieng' Jumapil mar jumani. Chenro mar liel to pod dhi nyime ka welo molo kachiel mar chiwo luor mogik ne mosenindo Odinga. Wuok tich mar jumani jatend piny machon Uhuru Kenyatta nolimo lielno ndalo achiel kende bang' ik mare. Bang'e to kweth machielo mar oganda acholi magin joluo e piny libamba ma Uganda bende nolimo lielno kendo chiwo luor margi mogik ka gimiel ranyisi mar kido kod timbegi mar ywago thuon mar rahuma konindo. Odiechieng' mar ariyo kweth mar wakeini mopogore bende nochopo mar limo kama Odinga yweye. E kindeno wakeini ogo nopuoyo jatend piny William Ruto kuom sidho mosenindo Odinga gi kondo mar rang'iny mamalo mar Chief of the Golden Heart of the Republic of Kenya CGH e kinde nyasi mar Mashujaa odiochieng' manyoro. As a national heroine and the highest honor that any person in this country has gotten, CGH. Mano honor maduong' momiyo jakom makan gi chunya nalem jakom dino yudo gini chon because but time has come. Samobiro ni esama Nyasaye oketo to agon giero kamano. Nyo wa mor kako nagi pok notimore e machal kamano kendo e Kenya ka gima nyo timore nwano to wakwae kako nagi obed rito wa oritwa jakom nyo wewe lwete. Ewi mano negi kwayo kwe e kind oganda luo kod jo Kenya mangima ahinya to duond bura mar ODM wach manosir kod bishop mar kanisa mar Anglican Diocese ma Maseno West Bondo Professor David Kodia. Joluo kende piny mzima kata ka lwenyo chuneno jenzi ka itimore jakome manogolo duonde e ka jenzi oling gimora mora ka timore Kenya ka jakom kuwuoye to ling. To oganda luo mana kaka jakom ne en lekne wadong' kwariwore lekne watim mondo ochop kare wamed herore wamed dongore kineno onagi to ng'eni en onagi imako lwet onagi mondo lek jakom cha ochopi. Ng'ata machielo mabiro moloyo kata ODM kata obedie chama machielo nyaki demonstrate ni in gi nyalo
mar riwo joluo, in gi nyalo mar wuoyo on behalf of joluo e yo manyalo kelo kwe e kind joluo to oganda machielo. Ndalo ariyo bang' ik mar mane en ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, welo mopogore moting'o nyaka kweth mowuok e pinje maoko pod medo molo e pacho kaendi kendo e dalani mar chiwo luor margi ne jatelono. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Maneno gai mar doho David Maraga koro oseyo jatend piny William Ruto kuom chuoko ke chike moko aboro mamoko kuomgi wachore ni nyalo biro hinyo ngima oganda jo Kenya. Moko kuom chikego ting'o magayo kaka oganda tiyo kod mbui, chik matayo duol mar obila, chik matayo uso mag kembe sirikal e kind chike mamoko. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumze yale ambao tunaona yanaendelea. Wanataka kuuza mali ya wa Kenya kiolela, na mwishowe muangalie vizuri hayo mali hayatauzwa kwa watu ambali, ni wao watajiuzia wao wenyewe na wala ambao ni wasaidizi wao. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba serikali ya Ruto inataka kujiuzia mali ya Kenya wao wenyewe na marafiki zao, na hiyo hatuwezi kubali kabisa. Kapurwane motenre kod mago ne tarik 15 mar dwe ni jatend piny William Ruto nyocha ne oketo koke paro mag chike abiriyo kendo keto gibedo chik bang' od bura kadhogi. Chikgo riwo mano mar lokruok e chik matayo duol mar obila, chik matayo chenro mag rito le mag bunge, chik matayo duol mar lo, chik matayo wuothe mag ndeke, mano mar chenro mag uso kembe sirikal kod chik magayo kaka jopiny tiyo kod mbui. Kaka jafwambo marwa Eric Ounda lero, chik no magayo kaka itiyo kod mbui osekelo ng'ur ne jok ma tiyo gi mbui kendo omiyo jokene ratich oganda ocholo bura e doho ka giwacho ni odhirocho ratich jopiny. Ang'o hie manitiere e chikni momiyo paro mopogore opogore koro betie? Wawinjane ripot mar Eric Ounda. En paro mar chik ma yande ochuogi gi jaod bura ma Wajir East Eden Mohammed kadwaro ni rid chike matayo kaka oganda tiyo gi mbui kendo neno ni mbui ok tigo e nyayo timbe mag maundu, puonj maricho mag din kod geng'o picha gi ote madhi ataro gi ratiro mar nyithindo. Gikone jatend piny nyocha opuodhe kendo obedo chik. Chikno chiwo ting' ne komiti magayo tiyo marach gi mbui kata National Computer and Cyber Crimes Coordination Committee mar golo chik mar loro mbui kata website kod mbui mamoko ma oyangi ni tiyo gi mbui ataro mar chik. Chikno yaro malach yore mag kum ma ichiwo ne jogo matiyo marach gi mbui. Ng'ato ang'ata ma otiyo gi mbui e yo manyalo hinyo ng'ama chielo, ketho mwandu kod miyo gi midhiero mamoko ibiro go fwai ma ok okalo shillings milion 20 kata twech e jela kuom thuolo ma ok okalo higni 10. Bende inyalo miye kum 2 go duto. Chikno bende otimo lokruok ne pend chik namba 30 e chike ma osebedo katayo tiyo kod mbui kendo nyiso ni kum dhi bedo ne ng'ato ang'ata ma otiyo gi nonro mar ng'at machielo e timo maundu, kuo kod mibadhi moro amora ka okalo e goyo simu kata oro ote ma otisi ni email. Ketho makamano biro miyo ng'ato kum mar shillings 300 kata twech e jela higni ma ok okalo 3. Bende inyal mi ng'ato kum 2 go duto. Chikno bende chiwo siem ne jogo matimo maundu mag wilo lainde simu mag ji mamoko, tim maong'ere kaka sim swap. Tim makamano dhi nyuolo fwai mar shillings 200 kata jela higni ma ok okalo 2 kata twech 2 go duto. Chikno kata kamano osenyuolo ng'ur kod penjo ka dibed ni onyalo rocho ratiro mag oganda chiwo pachgi e weche matimore e alworagi. Ng'ur osechwale doho gi jokedne ratich oganda ka hiwakni odhi ataro gi pend chik namba 33 gi namba 34 mar katiba maloso e wi ratiro mar tudruok gi jopiny wacho pachgi. Nakora Mogini be nyalo chiwo pachi e namba wa 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Nyiso ni to pachi en mane kaluwore kod weche ma wamedo kelo ni. Jopuonj kod jotije mag mbalariany ma Technical University of Kenya maromo 40 oseyudo barupe matamo gidonjo e mbalariany no kaluwore kod ng'anyo ma gichako ayanga. Kaka Judith Omondi lero, moko kuom gik ma gidwaro mondo oketi e tim oriwo chudo mag osara, hola mag bengi, okuma mar thieth kaachiel kod gope mag ogirimiti ma higa 2013 nyaka 2017 ma timore ka jotije mbalariany mag sirikal e pacho ka duto pod ong'anyo ewi okang' ma sirikal rem winjo ywakgi.
E odiochieng' ma 150 mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany duto mag piny owacho ma pacho ka, kawuono jotije kod jopuonj mag mbalariany ma Technical University of Kenya bende ochako ayanga ng'anyo ne tend mbalariany no e wi weche magikoni otamo telo mar tuk keto kare kuom higni ma odhuro. Moko kuom gik ma riwruoge mag UASU kod KUSU bade matuk yuago riwo deko mar osara yare dwe mar 7 higani, gope mag ogirimiti ma higa 2013-2017 manochuowie kogno higa mar 2019 kaachiel gi gope mag bengi kod mag kungo e kind mamoko. We have started our industrial action. Members of staff at the Technical University of Kenya shall not be on duty until all the items in the strike notice are undressed. We shall remain on strike for so long as it takes. It is very embarrassing that a professor can be paid a quarter salary. Motelo ne chakruok mar ng'anyo ni, maromo jotije kod jopuonj 40 oseyudo barupe madino ne gidonjo e mbalariany matuk, gino magikoni ok dhi duong'o chunygi e kedo ne ratiro maggi. An employer who cannot pay you a salary, the best thing that he or she can do is to close you outside the place of work. We are, I think, around 40 members of staff. And we have information that they are still collecting names around. If you are so efficient in interdicting, why will you not be efficient in paying our full salaries? Why will you not be efficient in paying our bank loans? Why will you not be efficient in paying our statutory deductions? We want the same efficiency in addressing our labor rights. Ewi ng'anyo ma pacho ka mangima mag mbalariany ma osebedo ka dhi nyime, tich adek ma okalo ne gichopi e nyim doho kaachiel kod migawo mar somo ka ne ogol chik mondo mi gilos komiti ma owinjo twak kendo kel winjruok ma owinjo gidog go e doho tarik 29 dwe ni. Kata kamano, poni winjruok ok obedo, tarik 11 dwe mar 12 doho biro chiwo ng'eto ma ogik ewi ng'anyo ni. The judge gave directions. They gave the parties 10 more days up to the 29th, if I'm not wrong. They were told to go back on the 29th so that they should by then have reconciled the differences between 624 and 7.9. And then they report to court, failure to which the court will make a ruling on 11th December 2025. So in the interim, the strike continues to bite and bite deeper. Gichakruok mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mag mbalariany ma Technical University of Kenya odiochieng' ma kawuono nyisore ayanga ni kamoro somo bibedo higani e mbalariany duto mag piny owacho ma pacho ka, kaluwore bende gi ng'anyo mar riwruok mar UASU kaachiel kod KUSU madhi mbele pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal mar Kenya kod mar piny Senegal oketo kogi ogirimiti ma koro dhi kelo yot e weche mag wuoth e kind pinje ariyogo. Ogirimiti no ma oketi e kogno to chwoyo kogno e kind jatend piny William Ruto kod jatend piny Senegal oyango ni ok gibi dwaro ni jowuoth nyaka bed kod oboke mar visa eka odonji e pinje ariyogo. Limbe mar jatend piny Senegal Diomaye Diakhar Faye Kenya okelo thuolo makende mar pinje ariyogo chopo ogirimiti mar chiwo thuolo ne jopinjego koro nyalo timo limbe ma ok ochuno ni jowuoth nyaka bed kod oboke mar wuoth miluongo ni visa. We recognize the foundations that already exist between our two nations and are pleased to announce the conclusion of a new visa waiver arrangement that will allow citizens of both countries visa-free travel for up to 90 days. Jatend piny William Ruto kod jatend piny Senegal Faye mane oketo kogi ogirimiti makamane kar jot mar jatend piny Nairobi okoni chenro no biro loso tudruok to kod yot mag yuto. Important milestone will foster stronger people-to-people ties and boost tourism, trade and collaboration.
In a bid to deepen our bilateral ties, the Joint Commission for Cooperation remains a vital platform for monitoring and expanding our bilateral agreements. Jotelo ariyogo koni tudruok biro loso lwasi mar ohala ne Kenya kod Senegal, kanyakla kod jiwo sekta mar tuke. Our collaboration in these sectors aims to not only enhance prosperity, but also to promote sustainable development between our two nations. Senegal is willing to work together with Kenya for better taking into account Africa's priorities at national, continental and international levels. Ruto konigi biro gola genga mago ala e kind pinje ariyogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ekora Ramogi wakaw yweyo marwa mokwongo weche manyien mago imore tinende ni erokamano kuom yiero Ramogi TV dakika 25 bang' saa 3 mar otieno. Aneno ka weche medo molo ka Nicholas Omondi kawuok Kapeto wacho ni winjo Ramogi maler ahinya. Kendo intiere kodwa John koa Kisumu, chik mbui no ber kabisa, mbui tiyo godo marach. Chike ma William Ruto ketogo odhi tiyo kata matin moloyo kar mbui no. Okay. Auki Diboka nitire Ulanda, ere tiende polis nego joge watu pod wan gi lit. Anto pacha neno ni polise go onego chulne gi mana kuor. Mokindiko na nyingi ka, okay. Ricky kawuok game Nyapiedho, wacho ni walalo wuoi ma otiyo ne Kenya, may his soul rest in eternal peace. Erokamano ahinya in bende. Ma bao moja deno mar game got regea, weche manyien mago imere chopo no yo makare gin gimina odero kamano in bende. George Oruo nena malera ahinya ka intiere Sindo Suba, Samakera Village, kendo imor kaka weche molo in kod nyithindi duto te. Erokamano ahinya. Neno ka baba papa Udwang Apala bende ng'isa ni entiere chikno dhinyo Gen Z, owacho kamano, mano Udwang Apala. Wood Tsunami bati ma Pastor Komborwa waneno Ramogi TV malera ahinya kendo wamor kaka weche medo dhi nyime. Kademo ng'er ka awuoro kaka polis tiyo gi bunde e yo marach, ratiro oyudre ne joma jogi nyocha onegi. Sakai Meja Wudo Kongo bende ng'isa ni entiere kendo weche manyien molo ne yo makare. Odhiambo makawuono weche manyien mago imore. Erokamano Sakai Meja. Ozum Kapita wacho ni chenro ranjono makare ahinya. Luanda Konyango kendo goyo mos ne familia mowito jogegi Nairobi. Nyasaye omigi ocho makende to lit ndi. Okay, sante sana in bende. Makamu nyisa ni bati Daddy Cool wakwayo ganda luo mondo bed united kendo giriure mondo jakomo bed gi kwe kama oninde. Ote gimedo biro kama ng'enya ahinya. Okela loch majakiranda ka chieng' Ward 7 mwisho wa dunia, wacho ni Wood Tsunami oimora ahinya. Ramogi TV neno maler sana kendo nyilni gimodhiera nonro setim ndi Kenya ka gikogi onge. En gima chayo kabisa, lisasi ng'eny ndi etho, kata lisasi kelo thoe mang'eny ndi. Anokela loch jakiranda ka chieng' Ward 7 mwisho wa dunia. Erokamano ahinya. Ofide mar MK bende ng'isa ni entiere kendo timo mos ne anyuola ma oyudo masira. Weche manyien ma wasomo kata ma wakelo ni otieno makawuono. Nyakora Ramogi yiena mondo mi adhi yweyo mapiyo piyo gi kanyo en dakika 27 bang' saa 3 mar otieno. Kik idhi mabor nikech pod wan gi mathoth ahinya kendo ma winjo bed ni bedo gi ng'eyo kuom mago matimore weche manyien otieno makawuono. Ma en Ramogi TV, weche manyien mago imore. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu.
telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moramora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machini kena nyakora mogi kana singo ni hodhi nyime gi weche manyien. Ji manigi ng'ol ma kwan gi romo 100 e kaunti ma Migori yudo kony e yor tiegruok kod omenda mar loko ohala kowuok kuom riwruok mar Light for the World. Ma biro e kinde ma jogo ma ong'ol e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti no los chenro manyalo ting'o malo yuto maggi. Jogo ma ong'ol pod ywak ni owegi chien kod piny owacho e chenro mathoth ma oting'o weche mag dongruok. Ka bende giwach ni akweda e kind oganda bende pod dino lek maggi. Moko loro ni joma moko e udi ma nyaka sama wawuoye ni endi. Emomiyo kisungu wacho na awareness. Ema kuru gima nyaka wakwongo wakedgo mologi mora mora. Ni mondo wakel ng'eyo ni joma nigi ng'ol be nigi thuolo. Jes mokale ahinya gin kaka mag tudruok. Tudruok en ni e yore mang'eny, nitie tudruok e yor wuoth, tudruok e yor kuonde mwanyalo makrego kaka wanyalo yudo linkages mag ohala. Ing'e ni joma ni kod ng'ol chutho waketo ga pachwa ni wan jok manyaka samoro timnwa. Jogo ma ong'ol kod jogo ma kendo mag jogo ma ong'ol wach ni koso ng'eyo e kind jogo ma ong'ol bende koro sithio dongruok mag jogo ma ong'ol e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Waseneno rieko matut manopondo ni ji e kit ngima mar jogo man gi ng'ol. Momiyo koro wanyalo kone ng'ane nyalo supply nwa gine e skul makama. Ng'ane nyalo bedo nwa tender board makama. Sani gin gi nying kendo gin goteku ma ginyalo winjgi kuonde ma gidonjoe. Kata kamano kuom jogo ma ong'ol e kaunti ma Migori wach ni geno sichako duogo ka okalo kuom tiegruok kaachiel kod jol mar omenda ma gido kukore jogo moko mago mag piny owacho ma oting'o Light of the World bende osekonyo jogo modak kod ng'ol. The rights of persons with disabilities have been made known to persons with disabilities within the Migori County. Line to kumen achiel kuom jogo moseyudo kony e yor tiegruok kaachiel kod omenda mar ohala kowuok kuom riwruok no mong'ere
kaka Light for the World. Abedo trained and as one of the entrepreneurs. Mawa graduate December of that year 2023. The program osebedo nwa gima ber nikech ngima ngama ni kod ng'ole Migori County se dongre ma nyaka sani wan gi percentage maber manyalo timo ohala kendo gin gi biashara mobedo registered. Ginyalo access procurement services from the AGPO. They have expanded their businesses. Additionally, some of them have diversified. Light for the World. Watch the Jomongol. Oseber ko wechien kumigni mathoth. Kabende ber kai nywandogi. Ichendo mag dongruok maiti mokod piny owacho kod mamoko. We had enlisted over 100 within those 2 or 3 years. At least 33, 34 participants per year, where we take them through the trainings and business skills, business management, communication, mentorship, and support in terms of giving what we call the growth kit. Oduorwa ni ber ka piny owacho mar kaunti ma Migori kod mamoko keto chimo rogo mag jogo eko maong'ol. So if a regulation is not there, somebody can say that this one is not a right because it is not covered anywhere in a regulation or in act. Wasetimo awareness to all the institutions so that they can be friendly in terms of disability. Rogo mag jogo maong'ol ojiwo ganda ma odak kod ng'ol mondo koro wuog oko kendo many ratich gi pacho kae. Kuma nigi tenders go kamoro bende igno gi assume ni jok manigi ng'ol gi onge to joma nigi ng'ol bende kugo koko kech tenda nyalo bedo kacha to kupenji be in go boke moyie ni mondo itim tenda tionge go boke. Wasetimo nigi training mag compliance. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotelo e kaunti ma Samburu nyiso luoro ewi jomaundu mageto nyamburko mating'o jowuoth apaya mawuok Maralal kakalo Opiroi nyaka Baragoi. Gichwalo ywak ne tenda rita kwe mondo oked kod monj makamago mondo jowuoth kod derepe owe dak kod luoro kaka imiwaler kod Elizabeth Ajode. Ei jumbe adek mokalo, ripot ewi monj maweyo jowuoth kod hinyruok mag lisasi osemedore e gwenge mag kaunti ma Samburu. Monjgo mageto jowuoth e apaya ma Maralal, Opiroi kod Baragoi koro medo luoro ne jowuoth. Wiki moja haijaisha watu walikuja wakapiga mzee hapo hivyo wakaiba mbuzi yake. Mara karibu 4 lori ya wafanyabiashara ambao wanatoka Tangar na tena ni ya mfanyabiashara ambaye sio Msamburu na sio Mturkana. Mara 4 imeibiwa hapa Ngilai. Bwana County Commissioner, hatutaki kurudi penye tumetoka. Mimi sipambarazani sana kwa historia ya amani. Hakuna mahali Mturkana anaenda, hakuna mahali Msamburu anaenda. Yesu akirudi atatupata hapa wote tuone wale wanaenda kuhubiri na wale wanaenda. Kwa hiyo mtoe kwa roho maneno ya kupigana. Mkuwe watu ya amani. Jatelo ya Luorano onyiso luoro margi ewi weche jonjore mani kod bunde mamonjo geche. Komishona ma Samburu John Cheriot owacho ni gisechako timo nonro ewi weche njore matuche Luorano. Bara yetu kutoka kule Maralal ikuje mpaka hapa Suya. Juzi kuna walifu wamejitokeza kupiga magari, kusimama kwa barabara, lakini hii kamati ya usalama tumepigana na wao, tumefuatilia, bado tunaendelea kutafuta wao, na wao ni wacha ni waonye kwa hiyo barabara, wawachane na barabara. Cheriot omedo ni chenro mar tieko njore gwenge mag Rift Valley dhi nyime eneno ni gikedo kod jonjore machando jodak. Operation Malisa uhalifu haijaisha, bado tunaendelea kupigana na uhalifu. Operation Malisa uhalifu OMU, hiyo program bado inaendelea kwa hii kaunti zetu, hasa hapa kwetu kwa hii kaunti ya Samburu. Kwa hivyo kama ni wale vijana ambao kazi yao ni kutenda uhalifu, mjue kwamba bado tunang'ang'ana na. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Bad migao mochung' ne jela ma pacho ka ochako juma mar dhialo chenro mag bero sekta mar jela. Jatend migao mar jolweny Soipan Tuya ochiwo twak e romono mar twak ewi okenge mag bero jela ma pacho ka kendo puoyo okenge ma oseketi. Theme for this year, Efficient Service Delivery for the Common Good, invites us to reflect deeply
on what efficiency means within our unique context of the common good. That we use our individual and collective efforts, talents, and decisions to benefit everyone in society. It reminds us that efficiency in correctional service must not be measured merely by numbers or processes, but by the real, lasting impact we make in the lives of many who are entrusted to us. We collaborate with the Social Service Agency, Family, Women and Children Committee, Tourism Agency to provide different kinds of training and vocational education to prisons and to improve social adaptation, offer further employment. We are also coming up with a valuation framework so that we can have a proper way or a uniform way of valuing our assets. We are witnessing steady progress through reintegration programs, vocational training, offender aftercare service, and digital innovations that strengthen case management and record systems. Kakana singo ni nyakwara mogi chendo mar ng'e gwenge wa kawuono ni warango nonro mar gweng ma iluongo ni Bamgot oyudore Seme County ma Kisumu. Jopiny ma Bamgot lero gima ging'eyo ewi nonro mar nying gweng'no. Millicent Adhiambo go kod gi mbaka nyakwara mogi kendo losonwa sigana mar ng'e gwenge wa kawuono ni ka jopiny chiwonwa ler ni to nying mar Bamgot no biro nade, ang'o mise mage kaachiel kod geno margi kotenore kod gweng mar Bamgot. Owinjane ng'e gwenge wa kawuono. Nyakwara mogi ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa jumani. Kalapapla mar ng'e gwenge pod ogo tach e kaunti ma Kisumu kapod oluorore e sub kaunti ma Seme. Ofuyo ma odhi piyo e gweng' mong'ere ni Bamgot. Ka iselimo kata isewinjo kamiluongo ni Bamgot, ang'o miparo ni dinami chak gweng' ni Bamgot? Wagoyone mbaka mokwongo kod jodak ma alwora ma Bamgot ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade kotenore kod gima dinami chak gweng'gi ni Bamgot. An katedo ka tayudo kilongo ni Bamgot, napenjo gima iluongo ni Bamgot, to nokona ni nochiegni gi but got. Koro no bed ogo mbagi got, koro miyo nochaka ni Bamgot. Ne wana jo Bamgot koni tiende ni koni kadela. Koro koni wachako Bamgot nikech kakelo to wan kakelo te. Gweng'wa ni nochak ni Bamgot nikech nene oduoge tok Bamgot, tok got koni jo gweng'wa moko nitie yor yago, moko be nitie Nyaguda. Kata king'iyo ka wan gi got moro ka to Bamgot ni ka. Koro nwagomba gi godno. Nwabedo gima dholuo luongo ni Rapandu. Koro mane momiyo nochak kae ni Bamgot. Bang' winjo paro mopogore ma jodak oselieko kotenore kod gima giparo madinami chak gweng'gi ni Bamgot, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng'ni ma Bamgot. To ere kaka ne ochakore? Bamgot nochakore higa mar 82 kane nitie kwara moro mane en gadude gweng' kaendi. To ndalo noendo klan ka klan kanipogo, klan marwa ne noake kamwa dake ni nyaka ndara. Koro ndalo mane kwara nododo nopog klan mandara kucho noket ni Kang'enda B to wan wadong' Kang'enda A. Koro pogo Kang'enda A gi Kang'enda B ne tek, omiyo Kang'enda A nipogo ni Kang'enda A ma Bamgot. Mane kaka Bamgot nochakore nikech gwa ni kind got. To bende kaka wati ineno kaka kamwantie kani wa kamoro ni East Seme, tuwadugo paka na gi West Othan gi Central Seme. Koro mano endo ne poge Bamgot nikech wan e kind gode moluoro wagi. Koro kaka nosepog klan ma klan machielo dhi kocha chande nikech klan mano iluongo ni Kang'enda. Koro wadong' A, koro pogo A gi B ni A en Bamgot, nyiso ni en A mantiere kind got. Bamgot humbe landore kod weche kata timbe mage. Ong'ewa ni wan jo daraja mok kalre maka gimoro timre gweng'wa ka iting'owa e gong kikalo kodwa ora. Mano giwacho ni ana kumiting'o ji iting'owa e gok kikalo kodwa ora, to mano inyalo ng'ewa piyo piyo. Gima walandre go pod onge nikech warimo gik mang'eny. Warimo chiro,
dukni be onge ena ot achiel kende. Koro ema biro godo nikech nyalo konyo joma chal kaka wan gi. To kaka madhi mabor kaka Kombewa ok dwa dhi kata Yago kata Kondo. Kiwuotho sani kidhi area mar Rata, kidhi Holo, kidhi Kumanadi, tibiro penji ni jo Bamgot gin ema gikungo pur mokwongo, gin ema gikungo keyo mokwongo. Bamgot ka emoting'o joma dongo dongo. Modhi sikul, wan kaka gi engineer Dan Lucy, mano wuod Bamgot ka. Ong'ere, wan kod gi Omondi Paul, mano wuod Bamgot ka. Ambuki wuod Bamgot. Wan kod Nyayala Jane. Bamgot ka ong'ere kendo gi pur. Gin jok ma puro seriously. Emomiyo kata ka giywak e yor ndara, pur gi ok nyal konyogi. By 1982 mane Bamgot ogine noyudo ka pod asomo kit Mikayi. To gima ne landwaga ahinya, jo Bamgot ero pur. Kata king'iyo vegetation maround ka yudo ka chambwa bit gini malo. To gin dongruoge mage magweng' ma Bamgot osenyuole ngima jodak malwora ni. An nyaka ted ka pok ana dongruok moro malong'o, kech dongruok maber mokwongo en stima, to pok ana neno stima nyaka achaka ted ka. Mar ariyo, ang'e ni ka wan gi ndara maber, ang'e ni joma konyalo kelonwa kony, to ka koro gik ariyogo onge, to ok awach ni dongruok nitie karwa ka. Pi to waonge godo malong'o, but wan gaora ma ka ndalo ma koth ok ochwe, to wadwaro mana pi e libamba moko machielo. Kata osiptal dongo waonge godo ka. An ka koro sani kaka tuoni. To ni ka dwa wuok to mana nyaka Kombewa. To mana nyaka kata Ologiri kata Obambo. Ndara bende rach. Bamgot no noying'ere gi nying mar Polytechnic. Sama ne jodongo ne biro ne nitie gimiluongo ni Bamgot Polytechnic. Ei Semeka. Kit Mikayi Sub-Location. Dongruok manyalo kwano nyaka ne wang'a yepi en puodho manyolosnwa ni. Puodho ne. 1. Waonge gi stima ma jowetewa oseywago. 2. Waonge gi skul. Nikech wan ei Seme. Skunde miwinji kwanogo, mago ni e Central. Waonge kata osiptal. Waonge gimoro amora. Tanyalo wacho ni dongruok mana neno kane pod atin to dugo rumo bang'e kae nikech jodongo kano kuonge gima timo. Bamgot ni nitie kosebedo Bamgot nitiere initially Bamgot Polytechnic. This Bamgot Polytechnic kano chakore, makosa manotimore mudugo yude chien ka jodongo kano setho. Keche ne gin gi ng'eyo matut. Ne gichiwo lowo, ka gisechiwo lowo, gichiwo nemdi mag lowo. To nemdi mag lowo ma gichiwo gieki, odhi kaw Bamgot Polytechnic no, odhi oket foundation e lop ng'ato manok ochiwo. So kane ji ofwenyore, to weg lope no kaw lope gi goeko. Odiochienge man wadhi skul go, kane ng'ato wuok ka, mi dhi oko. In fact, kigero od mabati mar semi makata ok ogo plaster, tinga malich sana. But ndalo no lute mane ng'eny ne gin mag lum. To gedo azini kata kun mogede no kama wadai wantie sanene. Kane en bungu ne ji onge by then kane Bamgot ochakore. To pinsi ni population apani ngima jonyuolore mang'eny kata nalo ka kocha chande mabira go dala koni. Koro sani ayudo ka ji gero permanent houses, grastas moko mag lum kata kineno kata gionge. Nyiso ni gedo improve. E kinde ma jodak ma Bamgot, kwano dongruoge 1, 2, 3. Rem kod kwayo mage ma pod gin go magi gombo ni sirikal okelnegi e gweng'ni ma Bamgot mondo gweng'ni ometni odongre ochal kod gwenge mamoko. Mokwongo gima duong' mokwongo sirikal mokwongo en kaka daraja, gilosno daraja. Ok daraja ma ka ndalo ma koth chwe to koro chako mukore. En daraja ma onyalo bet daraja ma kata lori okalo to komukre. Sitima onge jathiwa. Ondiek wawuotho go nyaka mier. Kech ler onge. Ka ler nitie, stima nitie, to ondiek ng'eno luoro ler. Mudho bo konyo ondiek, koro mano ondiek ben gi advantage. Mane momiyo ka sirikal okelonwa sitima, to kelonwa losonwa daraja, to kunyonwa pi kata Bamgodwa kanyo kata loka wakoni, to wanyalo gone sirikal erokamano. Kech ndachwa ni bende kaka sani, adier donge koro en gima ringo ma mtoka ringe. Ka koro itero osiptal ok inyalo gola gi kae. To mato ni pod aidho nyaka loka chokori ka tero osiptal. Sirikal kanyalo uplift jopur nyalo winjo maber. Stima, aonge TV. Anyalo madhi neno ng'aw ng'ama nigi stima. To pok waneno stima ka stima biro kuondegi. Ndara kaka japur, wadwaro ndara. Ma kaka ndachwa ni, wadwaro ni mondo omiyo pae. Sirikal cha nowachonwa ni idhi pae machiegni ni. Koro wabet gi geno. Kuo ng'eny seriously. Yeah. Insecurity nitie ma kata an kama ineno kani samura jawuoga dhiga kuma tiyo safe. Chimura duga yudo kama ino da ywak e dala kae. Ma in fact aparo ni
ne ng'ato tho to kabiro do ka kiosk ne pod en mar bado ko ture chiro mantie kucho mwa kalo cha tie nyako moro mane nigi duka serious mano pong to mara ni be nyako ne machimru jukuo goyo ma ne chune ni nyako rodar modhi yepo kamoro mani ngeni thiro dongruok gima no kethre ni polytechnic cha nitie lo ma pod nitie kanyo maka sirikal obiro to bodo ka nitie lo minyalo kete gima nyalo dongo bam got wakwayo sirikal ni kagiyie kagiwinjo duond jopiny kaka jopiny oseloso mondo gibi mondo gilosnwa daraja nikech mokwongo daraja ema koselosi to gimoro amora nyalo kalo onge gimoro amora manyalo kalo ka ok ginyal nenowa mok ginyal ng'iyo challenges mwakale to wan kare giwewa kakwago kura Nyakora mogi mana kamano gi kanyo mwachopo gode giko matelo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech are kawuono kori ng'eyo gimomiyo gweng' ma Bamgot nobedo Bamgot. Omiyo medikete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende an kodi kendo ka kelo ni nono mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano kuom bedo kodwa nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Koro mogi winjo sigana mar Bamgot ka omi kod Millicent Adhiambo kachiel kod jodak makoro nyakora mogi nitiere wach ma bende awahiko kendo koro wakelo nigo sani. Video moro onyiedhore nyakora mogi Odhiambo makawuono manyiso weche ma ok ni kare ma owachi kod gavana Manyeri Mutahi Kahiga e wi tho mar ogai mar ODM Raila Odinga. Video no nyiso kaka gavana Kahiga goyo siboi e wi tho mar Raila Amolo Odinga ka wacho ni en gino ma Nyasaye otimo mar reso oganda mawuok masawa mar Kenya. Kahiga wacho ni jatend piny Kenya ne oketo maino mare e tero dongruok e gwenge ma Nyanza kendo koro mano dhi lokore kaluwore gi tho mar Raila. Wacho magi gi dho oganda Jo-Agikuyu. Kahiga oloso e kar chung' od bura ma Kieni e kaunti ma Nyeri. Wawinjane kaka oloso e wi wachno. Na inyo mutayo maga idita idita na ko ya na ko ito tole yaro la dio na ko yo duaro sunoke to ito to ke piki ya gatu kidaki ya dukana ke leo turaki ngati ga inanti aroka e ka tiro to arauga del koroni ati ko gore mwaka mwaka to ikaiya ko adwaro mare do majoki ya draw enke to de bagore era kile hogi de so gore ya kuipia Kaina ke no ya quería dar que más como ya como acá yo le tuve el flow ayer ya otra que te cuya luego con el subir de nada mara por van a muñeca con batara baba que muere te queda la ya roque no hay duda yo te digo que roga yo cada truque de macho Nakoro mogi kalore kod wach mawach kod Mutahi Kahiga ma en gavana Manyeri. Jotelo golo duondgi ka gavana mar kaunti ma Homa Bay kendo jakom mar duond bura mar ODM Gladys Wanga ondiko kendo kone en tim wich kuot kendo ndiko gi dho Kisungu ni for 3 consecutive days before his sudden death, Right Honorable Raila Odinga expressed shock at the capacity of human beings to be evil and heartless and the new law our politics had hit. This followed social media reports of his death and images of his body being received at the Lee Funeral Home. Raila believed this was politics at its dirtiest and someone was behind it. Wanga wacho ni manandalo manok motelo ne tho Raila Amolo Odinga weche ne kere mbui kendo Raila nonyiso paro mok ni kare ahinya kendo ne owuon ne obwok kaluwore kod weche mane wachore mbui ewi tuo mare kendo jomoko nodhi moloso tipo moko mane ni kod ringre Raila Odinga ka irwako Lee Funeral Home. Gino ma Wanga koni en gima chal ka gima kaluwore kod Raila ne en gima nidhiro gi jomoko. Owacho ni kata mana bang' tho mar Raila Amolo Odinga pod ng'ato nitiere kod chir manyalo nyiso sigu ma en godo kod oganda kendo nyisa chaya ne Raila Odinga kosenindo. Owacho ni wan kod ting' mar siemo wang' Kahiga kendo nyise ni Kenya en mar jite.
Kahiga nyaka gwe tao kaka jalup jakom mar duol mar governors mano kaluwore kod wanga. Owacho ni Kenya nigi ting' nyaka oganda urit kido makare manyalo nyiso dongruok mar piny, tok weche mag achaya manyalo nyiso weche manyalo thuo oganda kendo kelo pogruok e kind jopiny. Mano jakom mar duond bura mar ODM Kenya mangima Gladys Wanga kendo gavana mar county ma Homa Bay emoloso ka kwedo wach Kahiga no. Benano ka imedo ndikna kai wach Kahiga. Robli Ngoje mawuode nyateke Urko Nyangora Bala wacho ni the comments by Nyeri governor on the death of Right Honorable Raila Amolo Odinga is irresponsible and amounts to gross misconduct of a leader of his stature. His comments is an affront to national cohesion and integration principles. The National Cohesion and Integration Commission, NCIC, which is an independent statutory body in Kenya established under the National Cohesion and Integration Act number 12 of 2008, should act expeditiously. Koro wacho ni nyaka koro kao kang kod duol mochung'ne weche mag neno ne oganda jo Kenya otiyo e tweche achiel kendo bedo kanyakla miluongo ni NCIC. Owacho ni weche mowuok kuom Mutahi Kahiga ok owinjo bed ni wuok e duond jatelo manitiere kod rang'iny mar lemo mar bedo mar gavana e pacho ka, kendo madhi ataro mag chike manochugo NCIC kare 12 mag 2008. Owacho ni nyaka koro NCIC wuogi kendo nene okawo ndamu mapiyo ne Mutahi Kahiga kuom wacho wach manyisa chaya ok mana ne mosenindo Raila Amolo Odinga kendo goyo siboi e wi tho mar Raila Amolo Odinga, to ne oganda mawuok e gwenge mar Raila Amolo Odinga wuokie. Mano Robli Ngoje wuod Konyangora Bala Wuri Nyatike emo golo ote makamano. Ote medo molo Kanya Kwaramogi e wi weche mowach kod Mutahi Kahiga kendo oganda medo golo paro mopogore opogore Nyakwaramogi. Odhiambo ni kang'iyo bende nambana mar simu mar tich ka oimore bati ng'ato penjo ng'e gwenge wakani to en mane, en mana Kisumu. Aparo ni Homa Bay ncho wuok e machiegni mabende nja ni winjo nyaka gweno kipodi gini. Ondikna ka gi ng'at mabende neno wani Kahiga should be detained. Mano kaluwore kod achiel kuom joneno. Kahiga omaki kendo ogwe tao. Owalo kawuok Kodera Forest mawacho kamano. Okay? Hapana, huyo baba anafaa ashikwe. Mbona huyo baba anaongea hivyo? Na tuko na uchungu surely. Ng'ato ndiko mondiko Kiswahili Kanya Kwaramogi. Koro weche nitiere kama thoth kendo matek kendo madongo miyo weche mag Kahiga go medo nyuolo paro mopogore opogore kotendre kod gik ma wuok e dhoge. Ano ka endi bende Wilberforce Otieno wacho ni awinjo chenro Tsunami poda oro mana ocho mara ne onagi duto kaluwore kod nindo mar baba mad Nyasaye med kelo nigi kwe mar chuny. Evans Akugo, nominated MCA Homa Bay, wacho ni Nyeri County Assembly nyaka kaw okang' ne governor margi ewi wuoyo marach ewi tho mar Raila, kendo owinjo bed ni gitim mano mapiyo. Mano kaka wechego wachore e thuolo ni. Ochieng' Omwa wacho ni erokamano All Media Services kuom kelonwa chenro duto mag liend Raila Amolo Odinga e yo mong'ich. Wacho ni CGH kendo akwedo okang' mamalo weche mawach kod gavana Manyeri Mutahi Kahiga. Nyakwaramogi we wadhi e yweyo, weche gi pod bro medo moloka. Inyalo medo orona ote magi ang' nasom gi katiko weche manyien gi kinene to wadhi e yweyo ka wadugo pod wan gi weche mamoko ma eno Imore Ramogi TV. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR. Twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend
5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Machiegni waronjo weche mag tuke. Tim Kenya jotugo mane kod ng'ol mar wang' dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag piny mangima ma ibiro bagi kochakore wuok tich e piny mar Turkey. Jafwambo marwa James Opondo nolimo jotugo go e alap ma Nyayo National Stadium kama gitime orako ka chenro margi en wuok pacho ka chieng' ngeso ka gidhi Turkey. Singo margi en timo maber moloyo kaka ne gitimo e tuke mokalo mane obagi e piny mar Kazakhstan. Okinyi mang'ich e alap tuke manyayo. Tim Kenya jotugo manigi ng'ol mar wang' kendo tugo tuke mag ting'o chuma chokore mar chako rako margi. Kapok gichako ting'o chuma, kapten mar Tim Kenya keto jotugo e lwet Obongo Nyakalaga mondo oritgi kendo telnegi e orako ma kawuono. Tim ni timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje mangima ma ibago e piny mar Turkey kind tarik 27 dwe ni nyaka tarik 4 dwe manyien. Tim ni ma oting'o jotugo mayuoyo abiro gi nyiri 4 osebedo ka timo orako kuom dweche ka ting'o chuma e chiembgi ma pile ka pile mondo giting' nying Kenya e yorno makare. Jotuka gi giikore kendo agni na yiero yawuoyi matindo marembgi ringo manigi teko mang'en ni gidhi timo maber Turkey. I see the team so far is good in terms of training, in terms of the hard work that the players are putting, and again in terms of the assistance that we are getting from the office and from our coaches. I can guarantee that the team is doing quite well. Tok yudo midila 35 e piem mag pinje mangima mane obage e piny mar Kazakhstan dwe mar 4 higani, jotugo ka achiel gi jotelo riwruok mar Kesavi lero ni ting' maduong' en medo midila kendo keto Kenya e rang'iny makare e kind pinje duto. The training that we have had now and the preparations that we have made, I can say that the team is very ready and they are very positive on the results. From the cooperation and the unity that I have seen from the team, we are expecting that we shall have a good performance compared to what we had in Kazakhstan. Mario Nakoth en achiel kuom jotugo mane oyuoro e piem ma Kazakhstan. Akoth lero ni kata odoko ni gin gi ting' mapek mbelegi, en gi geno ni jotugo ikre makare kendo gin kaka tim mar Wakeini gibiro rieny kolombo nyidendi ma bende nigi ng'ol makama mondo okaw okang' mar donjo e tukegi. Wuog oko, wuothoni, bedo kaka iriwori ji, kaka iromo gi ji miyo ibedo gi paro mopogore.
sani gin giparo no nikech pok giwuok oko, pok gimit jok machal kaka gin. Koro giparo ni samoro ngima gi ogik kanyo nikech pok giromo gi joma moko. En okenge mage mar riwruok mar Kesavi kaw mar chwalo tukegi e kor gwenge. Wasebedo kwa wuotho, koro wadwa ni kwaseduogo to kendo wadhi chako nwach trials watimo ga mana Nairobi, but wadwa ni wang kwaseduogo waseikre gi president mar federation wadhi chako timo trials county level. Adonjo nyaka e kor gweng kocha, amanyo nyithindo manigi ng'ol mar tielo kata mar wang', amanyo gym machiegni to awuoyo gi instructor to ang'iyo kaka nyathino nyalo chako training. Chuny jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol mopogore opogore jagore kendo wacho ni lek nyithindgi orumo. Ma ikwedo mokalo gi Kendrick Namal mawacho ni jonyuol omi nyithindgi thuolo mar nyiso mich margi. Donge kitimo exercise nyiso ni medo konyo dendi, bende seche midhi represent country ni oko en nono, sirikal nyaka miye gimoro. Koro donge neno kiyudo ibedo independent, ok ibed ni tegemea jonyuol sana. Tuke ma wan go mopogre gi powerlifting, wan gi tugo moro miluongo ni goal ball, wan gi tugo moro miluongo ni showdown, ochal table tennis, wan gi tugo moro ni blind football, wan gi chess for the blind mar jomok nen, to wan gi ng'wech bende. E kinde ma tim Kenya jotugo manigi ng'ol mar neno timo ikruok margi ne tuke mag World Championship ma ibro bagi e piny mar Turkey, jotugo kaachiel gi kocha lero ni gitimo ikruok makare mar bero duoko mane giyudo e piny mar Kazakhstan higani. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Tim Kenya jotugo manyiri Harambee Starlets koro kwana mana seche kapok girakore kod tim mar Gambia tuke mag manyo tiko mar donjo e piem mar pinje Afrika. Harambee Starlets osebedo katimo rako margi kuom jumbe adek e alap ma Kasarani e bwo kocha Belin Odemba. Starlets biro rakore gi tim mar Gambia tich abich e tielo mokwongo kapok Starlets owuok pacho ka gidhi e piny mar Senegal kama Gambia biro bago e tielo mar ariyo. Poni Starlets oloyo Gambia e tielo ariyo go duto gibiro ng'ado tiko ma achiel kachiel ne tuke mag pinje Afrika ma ibiro bagi higa manyien e piny mar Morocco. Number 4 here. Yes. One number. Stand. Yes. Yes. Well done. Okay. Good job. Lock. Give your pass. Give your pass. Look away. Correct way for pass. Tumekuwa training for more than 3 weeks na tuna imani hiyo session yenye tumepewa na coach, na matumani yetu ni kushinda hiyo game ya on Friday, na tuko na morale iko juu, players wanajituma na we really need these 3 points at home. Sisi tuko ready kama wachezaji, coach pia wanaendelea tu kumalizia kazi yao, so itakuwa ni sisi tuko hapo pia sisi kumalizia kazi yetu, so najua Friday hatutawaangusha. We are ready for the match and for the fans, mkuje mtu support. Najua ule fan wapo mwenye kapo nje, najua kitu support, everything is going to be okay. Tuke mag UEFA Champions League dugo kendo tieno ma kawuono ka klepe biro tugo tukgi tielo mar adek e pewe mopogore opogore. Alap ma Emirates Stadium, klab mar Arsenal biro rakore gi klab mar Atletico de Madrid, tugo ma chakore kata mosechakore saa 4 otieno masani. Arsenal omako thuolo mokwongo e chung mar timbe piny mar Ingresa kendo pokologi tuke ariyo mag Champions League season ni. Manchester City kamachielo biro limo Villarreal e kinde ma klab mar Newcastle United rakore kod tim mar Benfica. E tugo machielo Leverkusen rakore kod tim mar PSG ka Copenhagen biro tugo kod tim mar Dortmund e kinde tuke mamoko.